Manolo, Jadolo, Jadolo. Akwai mondo ilandinjili maradie. Nyiri makwena, iwono gihera. Imiyo waketo utewa jadolo. Monya kinyingi, egwe mwakae. Jadolo. Jadolo, Jadolo. You wanna dig injili, Manolo. Jadolo, Jadolo. Akwai mondo ilandinjili maradie. Simba, duongo dog na mina Simba, duongo dog na mina Gogo, duongo dog na ai. Ma waluongo Simba Yesu wo Nyasaye. Sema amen. Wachni amen kendo. Injili tema ber. Yes, mane ka kwadware. Injili tema ber kielo nigi jadolo ma potiti. Nyasaye mama, Nyasaye malich, Nyasaye maduong', Nyasaye no gole na mimbo. Oh, walware pi. Wandana boro ji othotea ne madong duongo dog na Yesu. Ka wacho ndi duongo dog na Yesu ti wacha na mine na ngomi bet ne piny kanyo. Wi matin sama jadolo yalo tiketo earphone iti timori nade? Earphone iketo mar 200 to sadaka to kigol. Sema amen. Mara nyathi matin we amo kama yamen. Gini onge gimoro amora mane iye. Gini onge gimoro. Mama wi madwa kelo gimoro ma muting'ino mondo bole iye. Oh, Yesu yae. Duongo dogo ne Yesu Simba. Mana Amina Gogo mano siepna Yesu wo Nyasaye, mano siepna mok di poga go makata ngatimre. Gisetemo mang'eny nyaka poga gi Yesu gi ndawa masening 200 dongo tamore. Osiepa Yesu wo Nyasaye gisetemo poga go nyaka gi kongo nawe konga wega mane baka okadie gi kongo. Sema amen. Ma wach maber. Wach malich. Wach Amina Simba. Yesu wo Nyasaye. Oh, mina Gogo ya Yesu. Oh, Rade. Sedon. Bilogi. Ya logi. Anaka ba. Ngobe. Wacho. Digo mana gumso ken. Ni gimoki ngiyo ko. Achwado mana rehearsals matin ayudo apari injili matin mane pastor ayomo yalo. Arwake iye. Apari injili mane pastor Kalebo yalo. Arwake iye. Apari injili mane pastor Makweru mane kecho nego cha. Arwake iye. Amiyo gi cocktail. Ombos. Amusi ko occasion ni. Bwana kiwoto go bana yanyu makatwa hivi. Kwa de yo aida do ma. Ne bwana kanya nyonga kaja masema. Kafai? Kanisa kafai kana. Ma kafai tena. Kanisa le kama liji. Ko gimano matini. Neno ko woni teacher day. Adwa ni Jumapili ma jomani. Jumapili ni? Jocha lebe kanisa bwana aonge pesa bwana chako manyo pesa. Kama kikasa sana. Bwana aonge pesa bwana. Okay, man, the point. Sani siamo ancora nel buono c'è quello sopra. Oh, wachako loso pesa, achako loso pesa mera. Kelo confusion genta corruption kai. Iwinja. Ko gima da routine, ada duwo kati sani. Yo chak manyo nyirombe, mabiro kanisa ka Jumapili. Iwinja? Timu pio kama ni tu bwana. We no attend moro ka. Tuijo ni yako chon. Kana amazo ya. Ani dia ma nataka kujiwa bwana. Kijana. Shemeji, akelo ni chai. Shemeji, chai kare akelo ni. Bianeka.
Magi ngome kela ne chai. Akelo ni chai mondo imadh shemeji. Magi miluongo ni chai. Gimara teng tika chiedho ni mikela ni chai. Shemeji atima onka kelo chai. Akelo ni chai mondo imadh. No, ikela sitrungi mondo mi amadhi, chai mara teng tika ma, tu in gi churi loro hi bedroom kuchuchu. Umadho chachak mopoto. Ana muona ber gi sitrungi. Nona chai mane. Shemeji akosa ang'o chai makelo ni mondo imadh. Ma ok chai, gini ok chai, gimana ni ok en chai. Nyaka ni donde la kapok ikelna chai. Onge chibi mora mora masebedo. Onge chibi mora mora masebedo. Ok ang'ana ng'ana nitiere chai ne. Akelo ni chai mondo imadh shemeji. Ikela sitrungi mondo amadhi gik matuo remba titu gi churi, ti loro rwe bedroom kuchuma dho chachak mopoto. To ere kaka chiwi matin nyalo kelo chiemo ne ng'ama ng'onge dala. Ane wuyi maduong' tikela chiemo nya ichina thima thin. Shemeji ang'o marach chai matero. Bing'eni mano chira, idwa nega dala ka. Udwa nega, weng'e kina neng'ano, une gik mirwako. Irwako ang'ogi, irwako wani ka chip kosa bola. Imiya chiemo ka niru. Shemeji aneno ni onge dhake momiyo wacho ni mondo akel ni chai. Mondo in bi ne. Apenje ni nyiera. Inyiera na onge dhako. Ichaya? Mana chaya. Iwacho ni mafuo cha watena tera sitrungi ni. Nikech kora onge dhako. Ichayo ji donge. Shemeji makosa mane matimo kakelo chai. No, kanyal bedo shemeji dhako motine. Mai biro ko nikelna chai riethurina kae, ka induka nikelna chiemo. Shemeji chai makelo ni mondo. Nega ko gwendu tegno chalo jamije. Irwako riga ng'oge. Giwang' matara se pime giwang' motegno. Shemeji kora timo ni ang'o chai makelo ni. Ne patu wi kako tegno wangi tek ta chalo ndelo. An mon matiyo naona gi. Atie kuma wayango chogolie. Yo kadwa kana nini giwang'a. Magi na kumikela ni chai. Ochola weri ki jawda. Dagen bu kod. Bukoni. Mari ti biro na ng'olo. Ochola ang'o matimi gida. Ang'o matimi gi jawda. Ancestor ni milungu ni jaodi. Jawda iluongo ni ancestor. Gimoti malit ni milungu ni jaodi. Omera kendi chiegi dhago. Magi be jaot mi wacho mpaso minwane be wacho. In kimanye kata matin marom kodino. Api muda la ka. Kimanye dhago kodi dhago chiegi. No, mani wi ko na ng'olo. Kako kod ne nyaka Kendi chiegi. Abiro yinyi ndala kae. Ang'ati more dalani. Udwa nega koso dwa neguru. Ma ok anya nego rago manego. Ang'o milaro dhako ni? Abiro donjo kumi ga pato mera abiro losi. To ng'ato maki. Abiro winyi. Bing'e nyathi kuoma yin. Sani ane maduong' e dalani, ane mana kuongo ni kendo. Abiro hinyo mera. To dhako mineno ni kani be kokida chamo chiembe ni rito chira. To kech dhi negi nikech in misumba. Ma ng'ama tedo ka. Chon ka noonge nathoga. Koke dhi tho wang'ni. Ochola yani anatero ni chai. Itero ni chai. Atero ni chai mamadhi. Itero ni nango bedo chona ne lingo. Ochola yani anaduogo. Weri gi mago weche matin. Oya na wuotho duk. Linga. Mago weche chuo choli ng'eni en ng'ama janyiego. Odi. Naronika. Inadi. Amirembe. Koro wabende wawuotho kae gi wach malich. Wawuotho kae kodwa nyisi ni wayaw kanisa iluongo nang'o cha. Nyando Pitero Fellowship. Macha joroho igine kaza cha macha joroho nja oibu. Sani wan kanyo wasuli ni Jumapili bi mondo wechi wach moriere. Matu injili mopogore gi moko eto kendo en ok en injili ma hivi. Tinye yudo siepe ni mokari adek rutingo. Koro wageni gi rembi Yesu. Kamano. Amen. Abiro hinyi gi madongo tamon. Ana yi pesa ema tiela. Emomiyo tamore dongo. Chacha emi madho kati ticha kiyanya donge. Magi be chai mawange gi olel gi bilungu ni chai. Strungi ni no chwak mondo mi di wom gotiek imo chiek no winja. Abiro hinya chachino. Achaya ma in gono. Biro mana rumo. Sani aduong' ni dala kan kech ana mase kendo in ionge dhako. Ni jadolo tu wuotho mana ka mondo liete. Ji emo terorego. To in kidhi dole kuno. Wuotho ka mondo liete. Itere ji. Sadaka eme choko nyaka kunde ma ji ochane. Eme choke sadaka. Monde ji miteri tero ka. Ne omero cholo aya adieri manono. Iteri mon madongo gi matindo. Omiriethuri kendo dhako maduong' mambaso menowa. Anaol gi dala kamane adwa dhi anaola. We anyisi. Yudo boto dichuo maber sawa. Dhi.
terri mos. Adwa ni beri gimacho go beki kichaki biro chola ni terri chiemo kichaki bor dikata ire winjo. Kete ngama kige oge ko dwaro chiemo kuomi mi winjo. Weri gimacho go weri adwa ni bere bede odi ritodi. Abiro ngoko kuomi omera. De yura ka chiegni aso abiro aso mane iti. Mana nyathi matin maso. Itu kujo cho. Ma ke biro hinyo omera. Itunda masane ge. Yapo ni nono ga madhi. Chano tadwa madho. Nega yani mama nikasema tuchaene. Patonge wa, tunyathino to akendo kanye. Hai sulu. Ako se kalo kama. Nào chồng. Nào ya sewa. Ibiro. Aneni. Linda ni beni mtaka. Linda penye ni ya. Linda mipenjo kana matuno kinya kana kumya hapa monya tewa. Ai chacha anti. Ero kamari ya ila ngekari. Ila ngekari. Karibu. Jaro. Karibu. Ina hadi. Hadi maber. Linda vino maber adier mano kikuya kweli. Wada Jaro. Asebedo gi lit diro daka. Jobura no biro daka. Jobura. Jaro mano tenga ngodo. Kore kane giyude ka wuok aseloro dhoda adhi e tije matindo tindo mag lwedo ma jatimo ga gi mag gine outside catering outside catering binge ni mine gi no chuna ma yawo nyaka dhot kendo gigo dhot matek satan gigo dhot matek kore ka jirende dwa wuok oko wadonja it ot kaka nyiso gi kata ni mondo girit walem gigawa ma gikweda ni onge lamo onge gimwala mone gidwa pesa satan to giketa mabet piny kendo mana kumina na betene Jaro na winjo matek dong mina chenge gini no end up no kawo nyaka bag na nyaka simba mano nkuo nyaka simba mano koro mano kuo kane wil Jaro kore timo na ne ging'wana gigola oko jirande ochung'o oko rango kakitimo na gimino baraka ngonga mwero longo giwacha koro longo ginyinginde minego na sasa manegi daraka kwadi gimino baraka keda munge longo ginyingi ji mondo ka wanyalo dhi loso gi baba wa ous kata dhiang achiel kind dhienge ma eno ruodhi mene godo dalaka mondo dwokne gi pesa gi dala makuro be ko chope baba wingeo kaka chal mitona no wana ni kachaka mi story no korito inge baba wa maber jabuda haya mafeto jabuda nongiso gini rituru ane matin adonje ot ka duogo to koro gimor giwe kata ni buda dhi omo pesa kane wuoko go to wuoko go jala come on Betty wach mano timre dala no ginyogo jali koro kane girwako reda nyalo gi kabisa agise ni bine ko nomo ngwe chikida ka ngobe ndie wagisi ni bedo gi wuru be chakre chieng mo kana no mene ga doda hen mano nyale mano nyale da ko ber kariko to ka koro kete ki mang'eny ni koro gerengo omera mano sin mano movie Jaro wiyo kare wil bara kingeni mina chieng wi wil ni ya en mokwongo wuono ero ga dawo gi jaode ka pile ka pile to oda ka e mokwongo go e hodi ko biro ko ya pesa munyalo ng'iyo go chiemo tenne nyithine
Ya. Akawuondi, yo kaniwi. Lakini ero Nyasaye bende rutai. Nyasaye to ber. Nyasaye no. Nyasaye mna kadhugi Nyasaye mwawachono. Be momio wan gi radebe. Ento obaro podo baro ka jirani moroka. Mapa wacho ni wacho maber diam kalenda yawa. Wacho timre. Wacho nyaba keni wacho. Wabende Nyasaye ose menyenwa yo. Jehova ose menyenwa yo ma waya kanisa. To kanisa ni wado yale injili. Kanisa ose yudre, injili ose yudre rose tele. To mi alo nigi maonge. Mano ber, ipako mane Yesu. Donge. Inano kanisa be oken manyien. Inano kanisa mani goye gine toko biero. Toko biero kacha. Mongengo gibul notime yawo. Ajoka wa mio knockout. Namo. Mane kanisa wa nitie kaka nitie. Wang'eno notiyo kaka rota yawa. Chul pesa kusona. Ro emota yawa. Ro emota yawa ni koro sa chwa koro sechopo. Ochopo sa kose tundo to sa Nyasaye ok nyal geng'o. Majuma pini Kenya vile wanadada ni mukadeka ngwen kama. To kunyalo bilo kama bo mia menya Nyasaye duo. Mano ber. Kamano. Ungi chokruok. Wado ni Sunday bi. Mondo yawa ya official. Sawa. Onge wach. Radebe abiro bwana daka che abiro. We pod wan gi dhudi mang'eny monego gwe. Gi wach manyien modonjo. Yangeno ne di Jumapili. Mano ber. Iluongo ni Nyando Piedhe go fellowship. Adier. Awacho ni. Bia kata gilong ne Nyando dhia kodi. Nyando kiyer. What do you do? I wonder. Yes. Bana nyoka diru. Lakini joburaki. Bagora tena na gitia. Mali. Very. Inti ove. Anti. Emos pomchandi. Kuchanda maransi. Wan wa kanisa miluongo ni Nyando Piedhe go Fellowship Church. To kanisa no Nyasaye nyobudo waseyawe. Ro wan go, injili be wan go. To joma yal ne gino budo waonge go. Kanisa uno ni gani? En matoko biro ka in fact nen ga kanisa ma jolejo kuma nego tep no. Anyo amiyo gino ka wane makoro ro neno ni mondo obed ka. Kanisa uno bigo le gimoro. Gik moko ting'eni kaber ga ting'eni apa ni ng'eyo ni jo kanisa emamiyo waka gimoro ma dipo ka wariandre go eka kanisa diso. Kanisa kendo kichiwo. Wanto en namiyo upako nu Yesu. Ipuonjo injili giwende matin mondo dhano dong koriere go. Hano ka lewe kanisa bana lewe kanisa michiwo gimoro ketho nasa. Kaya mama. Ya, wa. Jakini mkeyo. Jaro. Achara Debs. Bana kata watemo gini to kane. Wana gini bwana ma wa bwana. Kaka wasewuotho ni, kaka wasetambana. Ma wa bwana. Bana dhano te jogi togi tek bana okafil ka be jogi nyabire kanisa. Ba koro bana ma chako wuotho kinyi bwana nyaka sani bwana. In fact oksofa osema do jare. Abo kwan karasi wani gidhi biro. Kuro mato itimo na. Koro omboto oro field ng'e beni ma field. Kata lunch zi ini kwa ya sidwa chamo kata mai. Omboto bigin samo halo. Tango ni gimoro to wandi wadwa ma gimoro yawa. Gwa timbo. Ano ni kai koro adier ni okudhi. Nena de. Wachwedi gi pia. Bajo kichacha pigo chacha jo pia. Pia manyalo gi bwana chokne ko nyino mboto kanda sani ma field. Eno wewe bwana kata lunch zipo. Kainu mikwa ya to goni matek. Kinu wapada pia mnakake wacha. Neno gini. Gini kimwati. Wale uondo joke ni chachu nigi magudis. Kore neno kwa dhika kajaduka. Wanyiso gino wasumbuke no ikimoko magig duka. Mago miti katika lemoni to waminwa. Nyasaye be anda sani loro duka kibiro hivi. Kin ko delto. Kanda. Sasa hiyo network. Mongo yoro real. Ayo wadi wafit. Tuwali kwa kita dier ba. Wadi wadi jero dier. Wadi kawuoti. Jogwen koro mwino no maonge gik matimgi. Gito mogo hingo ge. Kayo ubira be ulema lema ni pup. Dujo boko. Kila ngato kigoro kor kerwa iso gini ki party ngo uruba. Waiso gini kanisa wano kibiro tini ko jomonge mosquito net. No free of charge. En kanisa masere ka.
Kuka wundi dai so watu wacho to nanona. Sadaka boys kuno wan okau sadaka. To bien sadaka on the modest ko. Mano kijisgi wando ngompoto dai. Mano to ngei. Duwa flow ma i. Nyando pidhigo fellowship mano church manyaka po. Mane ko Kone no time ni ngeni job no ne kwa mna kawuno tamboni. To koro gimate. Mino wachage ku bimbo kacha. Kwa chwade nyaka mwalo ka nyambeu. Gi PR ma faith. En miriambo machopo nyando wat. Bas to nganyisi. Kwa chwade do. Real go mogi rit sande bo. Mogi bruti kere ko boto ba kan ni. Enade. Wabende wa kanisa miluongo ni Nyando Pitero Fellowship Church. Kamana. Nyando Pitero Fellowship Church. Ni kanisa ma oyawe machiegni. Made berber. Baki Yesu. Amen. Mama kanisa mowuok manyien. Nyien pa brand new. To kubiro kacha kanisa mobe nen kanisa chon ma jolejo. Mani go ga ten. Koro sani wuotho kwa manyo nyirombe. Nyasaye osemiwa roho. Osemiwa kanisa. Injili. To joma yanne. Koro unde moyaw ka. Wani moyaw kanyo. Ok wan yani roho motayo. Roho motayo ngome uyaw ka. Ngome wayaw kanyo. Koro kanisa no waluongo to maduong' wan kiwe chengi. Kan kanisa misa. Wan kibiro ni kaka unu jo chapal go ganda. Chin sade unu kubire kanisa to ubiro katas mum ndiko mapeni. Ndiko kanyo ni gine. Salad. Ngano. Maka. To makani dongi gimiyo jik gunia. Nikech wan wakawo ga gunia. Wan watiyo ge gunde. Gunia is understatement. Sade kuwinja wile kulungu ni jo chapal go ganda. Badu muketa malo kabisa. Kuseke tu badu malo. Done. Utie ko lemone. Tupango line. Ngato tingo ngano, ngato salad, ngato ganda, ngato maka. Upango line. Mogo, salad, oganda, maka. Oganda, maka. Hey. Wan kanisa kata sadaka kwa gol. Nyasaye machiwo, ini mali. No. Kelang bukuni maya sosi mikiri chaki duko Nyasaye. Mano kiwalo. Mano tiwalo. Kanyo ne sande biu sama chona umbo. Ngeny stonge. Moko kuro lu mani kagini ndo. Walu ni kagini ndo ko gibro la. Stonge. Kura fadhali wa miugi ninde utu. Toto. Mine mani ga bateka gibenti. Mine moko ya nene bateka nyoero. Ntiere ge bateka. Kunya gerne gistol. Bini go joka Yeah, you are right. Wewe wacha mine go wa. Watu de sande. Nikubidelu. Nganga. Jadolo, you wanna dig injili, Manolo. Jadolo, apa imondo ilang injili, maradie. Niri magweka, iwono gihera, imiyo waketo utewa jadolo. Jadolo.